Od bura mamalo tieko odiochienge mar ariyo mar tiego jood bura kendo rito jatend piny Kenya mondo go chapa romo moyiedhi mar jood bura makoro biro miyogi thuolo mar chamo muma. Chenro ma ibiro ta kod karan mako jolo Sera Kioko. Walter Nyambaga ni kod ler. Ni mano nodoko odiochieng' mar ariyo mar jood bura yudo tiegruok moyiedhi e od bura mar 13. Karan mar kojolo Sera Kioko loro chenro ka wenge duto koro rango jatend piny Uhuru Kenyatta ma igeno ni biro goyo chapa romo moyiedhi mar jood bura madhi chiwo thuolo ne jood bura go chamo muma mar apisi. We await His Excellency the President's gazettement of the first sitting of Parliament, in which we shall swear in the members elect and facilitate the House to elect the Speaker and the Deputy Speaker. Kum jo od bura 333 mana 275 emose kao nonro margi ka igeno ni 12 mogwel bende ibiro mi thuolo mar chiwo nondgi. A total of 275 members out of the expected 333 members elect turned up and were taken through the orientation exercise. This number represents over 80% turnout. We have put in place plans for orientation of the remaining 58 members elect who could not make it to this exercise for one reason or another. Nyasaye oduoko lembi jo Migori. Koro amore chunya. Jo od bura go nyiso sironyo mar twake od bura e kinde mag gaja makwano bende nenore yiero spika. Waikore ni jomoko nitiere majoa manyalo bedo ni bro sudo dhi kocha. To adieri mar wach ni joma sudo dhi kocha ka sudo ka paro ni yiero modhi ma bandia ma chairman Chebukati no wacho ni president elect and deputy Ruto. To kadipo ni Supreme Court nyalo loko parocha kendo king'eyo joka kendo nyalo ringo gweng'wech chak duogo koni makata jog gi mamoko makocha. Kaluwore gi chenro maber manene ibunge ka aparo na yude chambers to kendo aduoga chame oko onge gima aweyo moko okabelo. Pesa moko mathina keni miyogi milioni adi miuso ne piny miuso ne heshima mari kedhi kawo. Omiyo ananeno malit kendo awinjo wich kuot. Jogo maduto mapod odong' mapok ong'iew akwayo ng'iye gima piny wacho piny dhi kuong'i. Gimedo chalo singo gi ka jopiny to geno dongruok. Arapoki mawuok malo ka mondo wabed ka wanyalo warango ni tadimo mi yudhe adimo mi mine adimo mi jomoko ma onge nyalo kaka joma ong'ol ma wuok e wach oganda mar budget mwaloso. Kambi ma Sony en mar national government maloku ma sirikal ema nigi duol bende manyalo bet ka konye. Ang'eyo ni e thuolo ma antie cha nyase bedo ka temo gedo sirikal ma dhi tiyo ni matin ma obet ka jole obet ka chiwo pesa ma jole ma kata sani nyalo neno ni e kembni mag sukari Sony nie marego kata mos matin tin. Kopogore gi eka 11,000 manyocha wan godo wachako medo eka 5,000 mar puro chele kendo tich dhi chakore kanyo. Nyocha ne gisemiyowa $200,000 mar chako tich mar puro michele kendo Yala Swamp. Yes. Kendo ne wawinjore kod ni sirikande mar governor Maremo County odwa loko Alego Songa bedo food basket mar Siaya. Jo od bura tieko yudo tiegruok makende kendo rito chamo muma mar apisi jumbe ariyo kowuok sani. Penjo maduong' en ni to bende gibiro chopo singo mane gichiwe kinde seto mbolo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.